Kama na henya FCPA iwinjo ni oyudo kumoro 4,500 3,000 to nitiere nyawadgi mo ma samoro ng'iyo ni matin ma ok rome kata mana pesa mar chulo rent kako wacho no bedo nade ka kidwa kete i town kuonde ma prime. Aparo ni gima duong' en ni oseng'eyo kako dwaro go budget maber. Neno kochako 2022 no ong'eyo ni nitiere madonje agulu mar keno, nitiere 10 ma odhi wero go, kamoro okowacho but ang'e ni kowaro 10,000 go kouso gite kamoro nyalo uso siling 1000 kata 15 tieno loso kata 5,000 kamoro mwando mouso mong'iewo siling 10,000 go kalore gi nonro mar chiro mantie nyalo bedo ni nyalo rome kata juma achiel. So bang' juma achiel tieno chako dogo medo wero kamoro kamedok medo wero ni iseuso kata 8,000 idhi medo matin koro stock nitie te medo kamano. So gikone ni ka dwe orumo to kamoro mouso koriute to en kata 1000 kata 40,000 ibo yudo ni mano dhi konye kogolo kata nengo mung'iepo ka en 20,000 kata 5 to tieno loso 15,000 ni pod onyalo chulo rent ne cha onyalo yudo kako konyro. Omiyo en chenro maber kaka wacho chien kacha onge pesa matin, en mana ni nyaka igo bende kwan maber. Kamoro nyalo bedo ni in e town kama bech rent ni malo ber kama rent ni malo ni kamoro bei mabendi uso kata jong'iewo nyalo bedo ni ng'eny. Omiyo gimoro ka gimoro nigi benefit ne. Inyalo dhi kama bech rent ni piny to kamoro jong'iewo onge. So mi nyaka tim research ming'e ni kama idhiye ni bende nitie ji mang'eny kaka ohala ina ma nyathi ma rawera no wacho kamoro iboyudo ni kama ya rowere matindo ng'enye kamoro obed kata but college moro inyalo ni kamoro nyalo use mang'eny kata town kama jowa matindo gi thoro wuothe mang'eny iboyudo ni kanyo kendo nyalo bedo ni maber. Omiyo onge ohala matin. Gima nyalo medo jiwego en ni kochako ohala mar cosmetics to nyalo ringo kode mone kosetegno koro bang'e to nyalo ywayo kendo ohala moro motenore kode kech cosmetics kendo dhi machiegni kata gik machalo saloon. Koro ka en gi kamoro ka space ma kata nafas momiye gi London bet dit to nyalo keto kamoro ma bende otwang' ewi jowa matindo kata nyimine madwano losne gi wigi kata joma dwano mondo wirne gi poda moro maber to mano bende koro medo yuto ne mopogore gi mano wero go cha. So tiani skills bende ka en go mano mo Nyota project ni ber nikech ok ong'ia puonjo ji yor ohala gi miyo ji ohala, omedo bende temo tiego jogo manitie gik manosomo ni iluongo ni on job experience. Mano bende oneno ni to ere kaka do tudi gi kuonde minyalo yudo experience mowinjore minyalo konyori. To kendo mar adek en ni prior learning experience bende okonyigo ni kane in go to koro migepe mag sirkal timo ni tiegro kata accreditation manyiso ni in gi lony machalo kama. Mae miyo kata ka koro idhi manyo kata hola mamoko midwa medo go handini to kiketo kata report manyiso ni in gi tiegruok e yoni to kata ng'ama dwa miyi hola bedo gi chir ni ing'eyo gimidhi tim. Omiyo nitie gik ma medo jiwo weche mag ohala gi mag jowa matindo gi. But gima daher medo bende en ni mondo mi lwasi mar go ohala ne jowa matindo gi obed mayot, jotendwa motelo ne counties wa bende nyalo meyo gi yot kako ni joma nie Nyota program gi koro kotenore gi korka kata mana license mar ohala wang'ado nu piny ok moro mang ka ngigo dhiambo to kanjo biro fualo gigegi kata omai obi olorni duka ni achiel ariyo gi maka ma ok otimore. Mane mabiro konya na mor ni chalo ng'ama owinjo report mowuok kuom counties wa moko ma Siaya ma Homa Bay ni rowere mane program ni gin joma idhi ng'adne gi oko license mar ya ohala. Homa Bay hapana winjo mar Siaya but ka Homa Bay otime mano is good. So mano dhi konyo. Gima duong' ma bende kamoro daher jiwo Lydia en ni gimoro otimore ka ni jogo manokawo gowi kata loan e Hustler Fund ok nya yudo simu mane rawera ni oyudo. Omiyo en gima ber ka omi kata hola
to tem ichul mondo mi ibed gi credit score makare. To masani to ok duoke. Masani to ok duoke en grant but Okay, joma no default hustler fund. Koro joma no default hustler fund ka koro gidonjo initial screening ka mondo timnegi training to giyudo pek kamano. To kamano ahinya duogo iri